Jatend piny Kenya William Ruto nomiyo jonjore mani kod bunde tok chik thuolo mar duoko bundego makamago kata kawo negi okang' mager. Ruto wacho ni osiemo joma ni kod bunde makamago ni sirikal ong'eyogi kendo dhi luwogi nyaka e goro. Kane olose e kaunti ma Nakuru, jatend piny nomedo dok ne winjruok mare gi jatend KANU Gideon Moi. Chris Owino nigi ler mar wachni. E limbe mare e kaunti ma Baringo, Ruto wacho ni kinde ma jodak ma Baringo dak gi luoro oserumo kendo jogo man kod bunde ataro mar chik nyaka duok bunde makamago. Mwende muambie wale wako nyumbani ambayo sio halali, ambayo hauna leseni na hiyo bunduki inatumika kinyume ya sheria, hiyo bunduki urudishe mapema tafadhali, kwa sababu ukingoja tutakufikia na mambo haitakuwa rahisi. Ni mnanielewa? Jatend piny ogolo siem mager ni jogo man kod bunde ataro mar chik gibiro neno makolwer. Na wasijidanganye, sisi tunajua kila mmoja mwenye yako na bunduki. Don't cheat yourself. And we are going to come for it. Tutakuja kuchukua bunduki, either ulete mapema ama tutachukua bunduki na utajua ile itakupata. Tuachane maneno mingi. Mumehangaisha watu wa Baringo miaka yote. Mumehangaisha watoto wetu na kina mama, mumelete wajane wengi, mumelete mayatima wengi, hatuwezi kukubali tena. Nyinyi mnanielewa jameni? Si Baringo mnataka amani? Wangapi wanasema Baringo ni amani? Baringo ni amani. Ruto bende odok ne osiepne manyien e kinde kod jasiki machon mar siasa ma bende en jakom mar KANU Gideon Moi, ka owacho ni tich mare maduong' en riwo oganda jo Kenya duto. Sio lazima kabila moja ikoze ndio kabila ingine ipate. Hapana. Sisi wote tunaweza kupata. Ama namna gani? Sio lazima sehemu moja ikose ndio sehemu ingine ipate. Hiyo ni akili ndogo. Shida kubwa Kenya is small thinking. You know, average thinking. Watu iko average hapo. Ne osingo madhi nyime kod riwo oganda jo Kenya duto, ka bende osoko wang' jo siasa manyayo siasa mag akwede mag dhoudi. Chris Owino, Ramogi TV.